tich mar jumani mar mondo mi gingi welfare mano chal mar obila e pacho kainde. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni achiel kuom stakeholders marwa e pinywa ma Kenya kani en obila. Nikech iwacho no protection my life kod property itimo kod obila. To waseng'eyo ni situation mar dak kod welfare mar obila osebedo ka okwang'i sana. Gin kila time ing'iso ginan mondo no dhiuru ukony jogwa. Koro amor sana ka president in the first 1 year oketo task force. In fact en achiel kuom task force mokwongo ma oseyiero mondo ng'i ratiro kaka obila magwa odak, kang'iyo welfare margi, kang'iyo salary margi, gik mopogore mondo miye duoko mondo ne kaka onyalo improve the standards magwa mar obila. To sama obila marwan kare wabro avoid hongo mang'eny nikech ng'enygi wach mag corruption biro nikech ka yuto mari tin to gik ma ng'i ng'eny nyaki manyi yore moko manyo kodo pesa. Koro amor sana ka ntiere task force ma bende okena na task force obedo led kodu David Maraga. To ang'eyo tich mar David Maraga maber ahinya. Koro an gi geno ni obila marwa ntiere kod nafas maber mondo situation living standard margi mondo o improve. Bende king'iyo ntiere along Raila Odinga Road ntiere Kenya Police Hospital ma en achiel kuom one of the best hospitals mantiere